kendo winjo ywak mar jochiw thieth. Ka wadhi nyime, chanjo mar tuo matindo kata measles ochak ayanga odiechieng' ma kawuono e kauntis 7 ma iluor ni tuono nyalo landore. Chanjo no geto nyithindo ma jodweche 9 nyaka johigni 4 e kauntis mag Garissa, Mandera, Wajir, Pokot Maimbo, Nairobi, Marsabit kaachiel gi Turkana. Jagoro migawo mar thieth Peter Tuma wacho ni chenro no biro kaluwore gi kwan maduong' mar nyithindo maonge tekre mar goruok gi tuono nimar ok ne giyudo chanjo. Bende medo ni piny owacho gedo chiwo chanjo ne 90% mar nyithindo e tielo mokwongo mar chiwo chanjo. Gavana ma Garissa Nadhif Jama omedo ni gigeno kuom jochiw kaachiel gi nyamrerwa mondo kony e chopo kare chenro no. CHWs tutafanya kazi na nyinyi. We will support you. We will encourage you. We will facilitate you. We will indeed ensure that the team of CHWs in this county will be among the best in the country. Following the detection of measles outbreak in several counties, the Ministry of Health is conducting a vaccination response in 7 highest risk counties. That is Garissa, Mandera, Wajir, West Pokot, Marsabit, Turkana, from the 9th of December to 18th of December. The outbreak is as a result of accumulation of children with low immunity due to low vaccination coverage for routine measles vaccine doses. This situation has also been compounded by the drought and movement